En okinyi ma jaber machielo mar tich abich ma Nyasaye ma honde lach e studio marwa ma wageno kendo ma wahero ma kata in iwuon king'iyo tineno ni gini en marwa mar joluo. Wabiro ka gokinyi ka roho mar Nyasaye otelonwa kendo thuolo mwayudo ni en thuolo makende ahinya. Nyasaye matimo duto oneno ni long'o mondo wachak warom e gweth mar okinyi ka wapuonjore weche moko kendo wanono gik moko ma Jehova Nyasaye notimo, pod otimo, pod obiro timo. Omiyo wan kod mor e okinyi kendo wakwanore kaka jahawi. In bende miyudo thuolo mondo wabed kodi kanyakla e chokruok mar okinyini, kwanri kaka jahawi nikech gweth mar Jehova ni kuomi kendo dhi lak kuomi kawuono. Jal mowinjo wechegi to mako kaeto rito, to ndiko jiwo ni jalno ni kod ngima kendo ni kod geno malach mar dak gi Yesu mosiko manyaka chieng'. In achiel kuomgi. An mawuoyo kodi kawuono gokinyi, nitiere ji mang'eny mong'eya kendo mosenena e wang' jowi ka kayalo wachni kendo oganda mathoth bende oseyudo konyruok ka owinjo weche mawuokie lewa. Omiyo chunya mor kendo aonge wichkuot mondo akoni ni an Pastor Bernard Otieno. An wuod jaduong' moro ni John Wiso ma wuod Ore ma Jakochia ma Kamenya. Nyasaye no notimona ng'wono mana kaka in bende otimoni. Nomako bada e thurwa e piny Kochia kendo nonyisa weche moko matek modhiero ji ng'eyo ka nodwaro ni mondo olosa abed dhano. Eri kawuono an ka kuom ng'wono mare ka gimoro malong'o matimo mamiyo mako bada onge. Tagone erokamano kuom sechung' koda. Bende in bende adwa nagoni erokamano mang'eny kuom yiero studio maduong' kendo TV marwa mar joluo mar Lolwe kama nitiere owadwa Sam Okelo kod Nick Okelo kod owadwa Hans moyie mondo injili oyal e kargi mar tich. Agoyo erokamano bende ne famili mara mosechung' koda e wachni. Aseneno gik madongo mosetimore nikech lamo ma giselamona kod jip ma gisemiya. Jaoda Mary Atieno gi nyithinda Nyasaye mondo ogwedhgi mang'eny ahinya. Adwa ni mondo ago erokamano ne mama na Mary Abwao ka Papolengo e Papolengo Primary School Alego Komenya. Mama na Nyasaye mondo ogwedhi kuom osechung' koda e tijni nyaka nachaki. Adwa nago erokamano ne mama Eunice Matunga ma Kabondo but Sori Center kanyo. Mama na erokamano in bende alamo ni wach nyocha nomaki mane wawuoye pod alame Nyasaye biro time ng'uono Nyasaye mondo ogwedhi ahinya. Owadwa Michael Otieno Masiaga gi staff mare kamoting'o bambo obango to gi ticha Mebo alwamo negi Nyasaye gibe Nyasaye mondo ogwedh kuom tich matek ma gitimo kanyo kendo bende kuom chung' koda e wachni nyaka sani. Adwa ni mondo ago erokamano ne owadwa jaote Philip Anei mar Israel Church of Africa entie region mar Suba. Owadwa Philip Anei, Nyasaye mondo ochung' kodi, Nyasaye mondo ogwedhi, Nyasaye mondo oriti. Japuonj Yusuf Josi Odimbo mar Starlight Senior Academy, Dandora, Ah, owadwa in bende alamo ni Nyasaye ochung' kodi weche duto te. Tire nyaminwa maluoro gi chunya ahinya, Mama Lilian Mok Riek ma piny Amerika, wiya ok nowil kode nyaka chieng'. Kendo Nyasaye osetimo gik madongo. Ka nowinja, nonena, ne wawuoyo, gik malong'o notimore. Mama Lilian Mok, Nyasaye mondo ochung' kodi, Nyasaye mondo ogwedhi. Mama na Mrs. Obonyo Oyugis, alamoni. Nyathi manodhi Mombasa ka nigi kes moro e lwete, alamo ne Nyasaye obiro chung' kode, Nyasaye mondo otimne ono, Nyasaye mondo ochung' kode e weche duto te. Loya maduong' ahinya maluoro gi chunya, Hilary Apollo wuod Bwana, en bende alamo ne dala ma Nairobi ka, erokamano kuom osechung' koda kuom gik moko duto te mosetimore. Nyasaye mok we nyithinde mondo umu, Nyasaye mok we nyithinde mondo otelnu, Nyasaye mok we nyithinde mondo ochung' kodu, kata weche bed ni weche tek machal nade, Hosana ok noweu, enoumu kendo gik musetimo nikech injili ok nodhi kayiem nono. Iwinjo, an bende ayie isechung' koda weche mang'eny, aseneno gik mang'eny misetimo, isetimo gik madongo. Kata kamano, thuolo ma wan godo kani tin, ok anyal luongo ji duto te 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 te. To kawuru erokamano duto kuom osechung'o koda. Tire jowa mamoko mong'e kaka biro e studio ka, Chieng' Friday ka Friday. Erokamano ahinya, erokamano ahinya, erokamano ahinya. Nyasaye mondo ogwedhu, Nyasaye mondo oritu, Nyasaye mondo otelnu ahinya. Kapok wadhi mbele, chunya nyisa ni kama intiere no, ka in kama ber, ok ang'eyo kama intie. Samoro inie ot, Nyasaye mondo ogwedhi ahinya. Samoro in kar tich, Nyasaye mondo ogwedhi. Samoro ineno mana gini kata me YouTube, Nyasaye mondo ogwedhi. Kata inene mana e yo moro amora, kata be internet minene, kamoro amora minene, awachoni niya, go ane chongi mondo walam Nyasaye, eka mondo Nyasaye oelnwa weche malong'o makelo ngima. To akwayi kendo akwayi kendo akwayi nyadichiel kendo ni kiyie bolri e wachni, iyaw chunyi malach mondo imak weche kendo iriti, eka weche mondo okelni ber mosiko manyaka chieng'. Walamo. Osana Jehova, Nyasaye maratego, wuonwa modak apanda e polo malo. Jehova matimo duto kuom duto. Okinyi ma kama, Nyasachwa imiyowago kuom ng'wononi kendo kuom hera. Gimoro malong'o ma diwang' wawachi ni watimo momiyo wanene onge. To aneno badi yaye Nyasaye kuom sechung'o kodwa. In ema iber, in ema ilong'o, in ema itimo, in ema ijaloch. Isechung' kodwa e weche matek. Ineno jawinjoni kendo janenoni yaye Nyasaye. Wach manade machando dhood chunye, Osana ing'eyo kendo itimo gik madongo. Bende okenge misekalo kode Nyasaye oneno. Mano emomiyo chung' kodi e wachni ni. Akwayi kuom ng'wono bende akwayi kuom hera. Chung' kod mama ni kendo chung' gi jaduong'ni. Ubed e wach matek machalo nade ma ok nyalre. Wuonwa, wan kaka dhano wanyalo wacho ni ok nyalre to in to inyalo duto kuom duto. Nyal mondo wane tekoni maduong'. Kata jasigu temo chung' e nyimwa kod weche moko matek. Jehova ok wanaluor nikech ka in kodwa to en ang'o ma de waluor? Tim gik madongo misebedo kitimo pile. Kawuono gokinyi jalni wuok ka yaye Nyasaye kosewinjo wach midhiro piny ni ng'eyo yorene duto te mondo oyawre. Obed wach mane ma nyo gombo otimore ne to pok otimore. Kawuono e nying Yesu ratego sana chung' kode mondo itimne. Ka waneno badi ruodha wanagoni erokamano. Alamo kawuono gokinyi kayie ni gima tami onge. Tim ono mago ma waluongo itim. Kiparo mondo itege nyithindi kiye tigwe jok mochando mok nyal konyore kendgi. Osiptende mondo rawi othiedhi e jogi yaye Nyasaye. To kata mana e ndara wuonwa kik wiyi wil go. To kata mana e ut twech kendo e ut jela osana donje kanyo mondo obed ni mirieyo one chuma ratego katimo gik madongo. A Nyasach polo ng'wononi mondo um nyithindi te man gi chandruoge mago mwawacho ni kata mwakwayo Jehova mano mondo itim to kata ma ok wapenjo kowinjore kodwa mano bende medi ok wachuno to wasayo e nying Yesu Kristo ma jawarwa amen in bende kama intie chunya e kwayi kuom ng'wono gone amen kendo ichung' kod wachni eri mana kaka okoni an nyinga Pastor Bernard Otieno alemo kendo ayalo e dala ma Nairobi ka e kanisa miluongo ni Foundation of Internal Life Church wantie Dandora Phase 5 warwaki kanyo aketo namba na kanyo mondo ka dipo nono chunyi walo ni wach moro to Nyasaye maratego no mondo ochung' kodi igo namba no mondo wawuo kuom weche moko malong'o makelo ngima. Be nyithi Nyasaye moko osenwang'o konyruok kendo osenwang'o gweth mang'eny ka giyie gichung' kod Injili e wach moro amora. Gisegolo nyaka sadaka margi, gisegolo nyaka chiwo, gisetiyo ne Nyasaye, gisechung' gi Injili ni kuom oro gima nade ma Ruoth omiyogi. Akwayo ni hawi maber in bende mondo gima kama mondo itim mondo nyingi ondiki e kitap ngima kendo kik ibedi ni ionge e kikundi mar oganda mageno yudo loch mosiko manyaka chieng'. Nyasaye mondo ogwedhi ahinya. Adwa somo wach mondiki e kitabu mar Samuel mokwongo 14 matindo 15. Ndiko lero kama: Miluoro maduong' nolandore kuom jo-Filistia duto mane nie paw lweny kendo mane nie kambi. Jolweny ma jorit kaachiel goganda mony bende nokirni kendo piny noyiengni mi kihondko malich bende nobetie. Thuon wach madwa wuoye sani ma gombo ni mondo wawinjre matin e okinyi ma Nyasaye omiyowa ni en ni Jehova jaka korwa. Wach ma kama ang'eyo ni chando dhood chunyi. Ji mang'eny osetemo mondo gin bende giyudie ng'ato manyalo bet jaka kore. Kata ka bura oketi, dhano ting'o badgi ka giwacho niya, iwinjo, An nyanene nochalo kama kama. Lengo mar jalno en ni mondo olo bura. To kipenje ni to ere jal ma nyo neno, ma janeno, manya chung' kodi e wachno, manyalo yie ni gima iwachono en adiera, to ong'iyo chien kodwa ni mondo one ka jomoko oting'o bade ni wan ne an kanyo ajoka kore. Jal machielo ma oyalo godo cha bende nyalo wacho ni abe joka kora nitie. Winji, e piny mwadake ni samoro wan to waonge jaka korwa mak mana ja-Nazareth mwayalo wachne ni kende ema nyalo bedo jaka korwa. Ang'o momiyo ja-Nazareth ni kende ema de wagombi mondo obed jaka korwa? Iwinjo, pinyni osebedo jaka kor jomoko kendo sama gichako to gichako maber ka piny wacho kuomgi gik malong'o kokadho to piny go sarut katimo neno ni wuod ng'ane kata nyar ng'ane dala joka ng'ane kanyo Tiere gik moko malong'o kendo ng'aneno kende ema osekonyo ji e kor gweng'wa ka. Ji pako, gipamo lwetgi goyo mahu mar mor nikech ang'o? Isetimo gik madongo. To gik mitimogo duto te te te. Be ineno ka Yesu mwayalo wachne ni be obedo nyaka kori? Be odhiro wachni no? Tim mitimono be ineno kochung'ie? Be ineno ka en jaka kori? Wachni chando chunya. Ok adwar ni mondo abed maber ne piny. Nikech ang'o? Kabedo maber ne pinyni biro rumo, to kabedo maber ne polo ma Yesu mwayalo wachne ogwe tik ni abaja ka kori, to ndiko lerona ni aja hawi. To wata kamano, wach madwa wuoye sani ni miwinjo ma Yesu wache ni kobedo jaka kor ng'ato to gik marach, gik maricho, gik mok kare ma yande otimore ne jalno irucho oko kendo ikwano gik manono tiloko ngima jalno to bedo ng'at mogen. Winji, chieng' onogo wach madwa wuoyeni notimore e piny Israel e kind jo-Israel gi jo-Filistia. An kod adiera ni ng'eyo ni jatelo maduong' mokwongo bedo e piny Israel iluongo ni Saulo. E ndalo nogo ne gimako piny kod lweny. Imonjo oganda. Joka monjogi to gin bende gimonjo joka. Kata kamano gima mora ni jo-Israel gima ne jal mane biro bang'gi mane otelonegi e kedo mane odong'negi chien e kedo jal mane nigi bathe koni kod kocha niluongo ni Nyasaye Wuoro notelo ka teko mang'ongo en go kendo kuonde mane nyithind Israel ne kadhe obed kata wach mane tek machalo nade joma nodagi ni ok nyalre ka Nyasaye osetelo to gik madongo timore. Koro chieng' onogo lweny obedo lweny. Jo-Filistia oyaro loka cha giwacho ni winjo jo-Israel kata tek machalo nade to kawuono ubiro yie ni kawuono en kawuono wan bende waikore ne wachne. To Saulo kod jating'ne gige lweny ang'o wuok e kambi ma jo-Israel ka ji okia. Giwuotho ka gin kod teko mang'ongo. Gilwenyo kidi kama madongo. Giwuotho gi bedegi. Sama ne gikadho gi gik loka to an gipenjore. Owacho niya, e pap matin modundo cha, te chwo jo-Filistia nitie kendo jolweny gi chwo waneno. Tiwinjo kapok wadhi, to wadwaro watim wach moro. Wapenj Nyasaye to ruoth be yie ni mondo walaw jogi kendo wadhi irgi niketgi e lwetwa. Gigoyo mbaka kama gintie nikech ging'eyo ni lwenyno ginyalo loyo gi tekogi giwegi. Giwacho ni en ng'a ma diwang' bed jaka korwa sani. Gimanyo ng'ato mondo obed jaka korgi ma diwang' konygi e lweny. Giwacho niya, wadhi adhiya wanyisre e lela kata wan ji ariyo. Ka gineno ma ikoni mondo wachung' to wanang'e ni Nyasaye pok oketogi e lwetwa. Kendo Nyasaye ok jaka korwa. To kopo ne giwacho ni biuru mondo waradi, to mano bed kaka ranyisi ni Jehova noseyie moketogi e lwetwa. Ang'o ma girito? Gineno, girito, gidwaro mondo ging'e ni to be Jehova jaka korgi. Mano emomiyo gichomo joka tir. Ne gidhuolore e lela ma jo-Filistia wang' onenogi. To nikech Nyasaye jaka korgi, ojiwo jo-Filistia ni uwinjo make wasiku luonggi. Sama ne Saulo gi jating'ne ndai owinjo ni joka luongogi to ne gibedo gi chuny mamor ka giwacho niya, kara Jehova jaka korwa adiera, Jehova nodhi kedonwa, lwenyno wadhi loyo. Ne gichako wuoth ka gidhi. ka gin kod teko mang'ongo kod chir. Nikech ang'o? Ging'eyo e pachgi ma iye ni Jehova otelonegi, Jehova jaka korgi. Ne gidhi gi teko kendo ne gichopo. Sama ne gichopo to ndiko lerona. Ae kisomo wachno kia malo. Ni Saulo nonego jogo. Kendo ah, ya Jehova nowacho kaka orito long'o. Gik madongo notimore e pawno. Ne ginego oganda madirom kata 20. Gin ji ariyo kendgi. Ne gitimo gik madongo e pawno. To gima somo ka wacho niya, sama Nyasaye ne konyogi, to nokelo polo, nomor matek, piny noyiengni, piny notetni, kambi jo-Filistia otetni, kambi jo-Filistia oyiengni, gik moko te onjawre oduwore. Jehova tiyo to ling' aling'a. Hosana to kare long'o winjo pako adiera sama otiyo. Nokelo ruogruok e kambi mar jo-Filistia. Okelo kethruok moro. Oganda mar jo-Filistia, ah, jotelo madongo ma jo-Filistia, jolweny madongo ma jo-Filistia koro ok winjre. Gichako gore kendgi kama. Nyasaye oketo ruogruok e kindgi. Jehova tiyo. Ka Jehova jaka kora, to koro en ng'a ma daluor? En ang'o ma daluor? Kata ka tuo emobiro, anakone ni winjo, aonge yath. Jehova ne yath. Kata tuo maduong' emodonjo, anawuo kode ka jachir. Akone ni winjo tuo, kawuono aonge teko mar goli kuoma ka. To winji, ka Jehova jaka kora, to ibiro neno ki ata dong' ka ngima. Kata obed lweny machal nade emomonja. Abiro kwer na onge teko mar kedo. Silaha miparogo be aonge go. Weche mamit be aonge go. Wach achiel ema an go ni ka Jehova jaka kora to bedo wach mane analo lwenyno kendo Jehova nolochna e ayanga ka piny neno. Mano emomiyo chunya bedo malit seche moko kaneno kaka jachien marach jasigu njawo kendo duwo nyithind ji otamore ni ber nyithind Nyasaye ok yudi. To winji, sama ng'ato oduogo e parore moduogo e chunye mowacho ni ooyo asetemo gi mwandu ma yande en go, nadhi nyaka e piny India kadhi manyo thieth ok aneno na, nadhi nyaka South Africa kadhi manyo thieth na nono ok ayudo ngima. Ai, ngima iyudo ka Jehova owacho ni en jaka kori kawuono gokinyi. Iwinjo mama na, biashara midhi yawo no, akwayi kuom ng'wono kendo Jehova mondo obed jaka kor biashara mitimono, obed mitumba miuso, obed chapat mitedo, obed duka miuse, obed gima nade miuso no. Winji, abiro kawuono Jehova, aywayo Jehova mondo obed jaka kori e gimitimo no, kata obed mana sikul fees madwa tamore misemanyo kuom wede, misechako noni arambe madongo maonge gimiyudo. Kawuono wach mano thagino, adwa naketie Jehova mondo obedie jaka kori. Obiro loyo lweny manie nyimi, ibiro neno gik madongo. Obed nyathi kich manyo temo kata chiemo onge ot, law onge, piny odhiere kaka ochaki otame. Kawuono iwinjo wadwa, kata pek nitie machal nade manyo nindo nyaka kech. Winji wachno wadwa kete Jehova gokinyi sani. Akete Jehova gokinyi sani. Okinyi ni akete Jehova mondo obed jaka kori. Kik idhi gi tekoni, kik idhi gi riekoni, kik idhi gi wuoyini. We tero sombi e kanyo. Wadwa kelo Jehova e wach matek man kanyono. Ka Jehova obedo jaka kori, ah, we asomie wach moro ma Ayubu wuoye sani e kitabu mar Ayubu 33 matindo 28. Ndiko lero niya, ne oresa kuom dhi e piny joma otho, omiyo pod angima. Historia mar Ayubu aparo ni wan kodi wanyalo chalore, ing'eye kendo ing'eyo gik mang'eny maricho ma jasigu noketo e nyime. Nogwonyore ka dhonde ma guoge nang'o ile. Ne en kod pek ka mwandu ma yande en go jasigu omaye modong' gi lwete. Tuo marach Mar adhola nomake ka buochi okuodo kuondegi te. Chiege nogone siboi ka kone weche moko matek. Osiepe noringe modong' kar kende. Gima nonyalo wacho ne onge. Dende ne chwer tutu kendo lwang'ni nopong'o dende kanyo. Nonindo e buru kobedo kanyo kamani osiepne. Jal ma yande chon ne ni kod gik madongo kodak kendo bet e udi malong'o gi kombe mabecho. To chieng' onogo jasigu nong'ado rieko. Yawa jasigu ong'ado ni rieko, jasigu kong'ado rieko, jasigu kong'ado ni rieko. Tawacho ni karamo ni onge ber miyudo. Rieko mane ong'ado e dala Ayubu nokelo kethruok kod thagruok kod weche matek. To Ayubu wacho niya, noneno tho kod wang'e ka tho wuoyo kode. Tho nochung' ratiro e nyime, ne ok onyal kalo. To chieng' mane Jehova owiro ni Jehova dobeje ka kore, nyaka tuoche noringo a chandruoge noringo dhi pek manokadhe noringo a osiepene manoseweye nochako duogo tuo mane en go nogo sarut karingo a tho manosewuoyo kode nodok chien ng'e gik matek manokadhe duto te noduogo kasecho niwinjo Awaneno teko mang'ongo mogolowa kawuono kuom gik ma nyowa paro nodwa timoni marach. Yawa ka Jehova obedo jaka kor ng'ato, iwinjo chi liel ka Jehova obedo jaka kori, we wacho niya ni dak kanyo yuochi nitie mago ok nokonyi. Jal ma nokonyi iluongo ni Yesu ratego mwayalo wachne, en ema kobedo jaka kor ng'ato. Iwinjo osiepa imanyo tich Nairobi papers beyo ndi ichomo kodgi offices kanyo iwacho ni nitie ng'ato ming'eyo onge akweri ka Jehova ema obet kodi bende obet ka kori to tijni idhi yudo to ka Jehova ok obet kodi kata in gi first class degree mane to gino biro ruombore piny alamo ni Jehova kawuono akia chandruok gi pek mikadhe sani ok ang'eyo kama jachien osegoyo golo gol mowacho ni ok nyalre dalani kanyo awacho kawuono karamo ni kadalano jehova obedo jaka kore to gik mayande osekethore te nyaka losre osana nyaka losi osana nyaka tim osana nyaka gwedhi osana nyaka ting' malo kawuono osana nogo to winjo pako osana no to winjo ting'o malo osana no to winjo dendo Wanadendo nikech e teko mang'ongo ma en go. Otimo gik madongo e lela ka ji neno. Notimo ne Lazaro ka tho oseywaye ndalo ang'wen kodung' e bur. Sama nobet jakakor, Lazaro to nyaka tho nowacho ni ka Ruoth ema owachonwa wabiro winjo wachne kendo ok wanachak wadogi kendo. Nyaka kudni mane osechame nobolo piny kawacho niya, yawa Nyasaye emobeje ka kor Lazaro, waringo wa ae wachno ok wachak wadogie. Ne giringo ma gi a. Kawuono e okinyi masani, e gweth mar okinyi, e chokruok makende, e injili mar gony mawacho niya, ka Jehova emobedie ka kori, apako nying Yesu ratego, adwa luongo Yesu kama intiere akia, chandruok ma in-go bende akia, wach achiel kende mang'eyo ni ka Ruoth wayalo wachne obedie ka kor ng'ato kata piny yande osechayi to awacho ni karamo piny biro bedo gi kihondko komakogi ka giwacho niya ne wachayo owadwa ne wagone siboi ne wajare ne wanyiere kawuono Yesu ratego emolando ni odwero nyaka kor jalni ah, piny biro ringo ka ae nyime mana kaka nam bende noringo ka ae nyime Musa nikech ang'o Jehova ne jaka kor jo-Israel kawuono kawuono gokinyi ok ang'eyo wach ok ang'eyo gima chandi chandruok mikadhe be ok ang'eyo to wach achiel kende mang'eyo ni kata dhi mana visa manyo isetemo ni mondo inwang' idhi godo loka e wach moro ni nosekwamo kanyo otamore ka Jehova joka kori akoroni wach idhi yude kawuono kendo Yesu tel mbele to iluw bang'e ka en jaka kori obed wach mane misemanyo obed kata ot michako ni mondo iger to osekwamo gi e kore Yesu ratego Kobeje ka kori, akia kuma simiti biro ae, akia kuma bati biro ae, ok anyal ng'eyo kuma matafare biro ae. Jehova emong'eyo nikech ang'o? Osebeje ka kori. Miere ma yande ocha, kuonde mane obol piny, ni ok nyalre. E nying Yesu ratego, kochungo kodi kawuono, biro nyalore. Aluoro nying Yesu. Apako nying Jehova. Ating'o nyinge malo gokinyi. In miwinja kendo inena. Apako nying Yesu no kuomi. E kesni nok jabet matek. Matam Jehova timo. Kawuono biro timo. Osana to pod nyalo. Yesu pod timo. Kelane wachno. Chungu kode. Mondo ine kenje ka kori. Kanye ka tuoche. Kod thoe. Gi chandruoge. Winjo duonde. Kod lwenje. Mari notini e nyime. Owacho kendo ramo chutho ni ka en jaka kori to honni gi ranyisi biro luwo bang' wachneno to gik madongo biro timore. In bende in achiel kuomgi, in bende in achiel kuom nyithi Nyasaye modwa timo ne ono gokinyi. Alamo ni ka jachir, an kod yie ni gima tamo Nyasaye onge, obiro timo ni sani mindo sana chung' kodi e wachno. Iwinjo kama intiere no, akia gima thagi, to wachno gima ng'e Jehova oseloyo kobet jakakori. Yaw dhood chunyi mondo ine gik madongo ma Jehova dhi timo. Iwinjo, go chongi piny mondo walam Nyasaye. Hosana ma ruodhe kendo ruodh lwenje. Hosana mochung'ie kedo. Jehova Nyasaye ma Nyasachwa. Jehova Nyasaye ma ruodhwa. Jehova Nyasaye ma wuonwa. Kawuono ni okinyi akelo nyithindi e lweti gi chandruoge duto ma gin go gi lwenje te manie nyimgi. Iwacho kendo ijiwo ni kibedje ka kor ng'ato to gik madongo timore. Ing'eyo wach machando jaduong'ni kod mama momiyo kwe ma yo gin go onge. Taketo wach e lweti sani. Hosana chung' kodgi. Timnegi honni kod ranyisi. Ka waneno badi yaye Nyasaye kitimo gik madongo. Hosana wanagoni erokamano. Alamo ka yie kawuono initim gik madongo to nyadichiel kuom yie e nying Yesu Kristo ma Jawar. Amen. Kama intiere, ibede wachno amen. Awuoyo kodi sama okadho kakoni an mawuoyo kodi ni nyinga Pastor Bernard Otieno, an wuod Wiso Tajakochia. Alemo kendo ayalo e dalani mar Nairobi. Wan gi kanisa mar Foundation of Eternal Life Church Dandora ka. Akwayi kama intiere ni bi mondo wariwre kanyakla, walam Nyasaye kanyakla, wati tij Nyasaye kanyakla, wadag e od Nyasaye kanyakla, wamany mondo wabedje ka kor Jehova kanyakla, mondo Nyasaye nochung' kodwa e weche duto matek. Ka dipo nono ni in mabor ma samoro nyalo tami kichop kuma wantie, akwayi ni namba na aketo kanyo, wach moro amora mantie, amiyi thuolo mondo igo nembni ariyogo te, gitiyo kanyakla. Wawuoyo e wachno, goaga sime mondo wapuonjre kendo wawuo, wang'adre rieko e weche moko madibed matek. Tiwinjo samoro awang'ado ni rieko bende kidwaro gweth e nyim Nyasaye tiwinjo tine Jehova gima intiere godo no gi chuny maler. Akwayi kuom ng'wono, tinego Nyasaye. Inyalo oro kanyo sadaka mari mondo Nyasaye marategono mondo ochung' kodi e weche te. Inine gik madongo ma Jehova timo. Akwayi kuom ng'wono ni mondo ibi wayal wach Nyasaye, wibi wati tij Nyasaye kanyakla. Kanisa kanyo Nyasaye osemiyowa oganda mang'eny, nyithi Nyasaye mathoth mwatiyo godo kanyakla. Wadwa gero kanisa maduong' kech waseewo manyo wantie, wasenwang'o plot, wadwa gedo. Tarik 20 wan kod arambe, tarik 20 Jumapil. Akwayi kuom ng'wono in bende ka Nyasaye oyie diriwri kodwa e wachno, anagoni mana erokamano. Wan kod owadwa Henry Kuso Awuonda ma wuod Otieno, Barnabas Ouma to gi Alex Okello ma wuod Oyule. Wan gi Bishop mara Julius Otieno ma wuod Odondi. Kanyakla wamakore tijni kama. Akwayi ni yie mondo ibi wabed kanyakla wati tich Jehova Nyasaye maratego. Osana ma jatimo, Osana machung' kod ji, Nyasaye mochung' kod Musa gi weche matek, Osana mochung' kod Saulo koro sani ka en gin ma ji ariyo kende. Akwayi mondo ochung' kodi e wach moro amora manyalo chandi. Hosana no janyalo, ojatimo duto kuom duto nyalore ka en jaka kori odhi nyalo ni sani yie kuome mondo gik madongo ine kotimo ni apako nying Yesu ratego. Hosana mondo ochung' kodi e wach matek machalo nade. Alamo ka yie ni gima tame onge. Hosana mondo ogwedhi, Hosana mondo umi, Hosana mondo otelni e yore duto te. Tipar mondo ichung gi injili mondo gik madongo timreni. Nyasaye mondo ogwedhi ahinya. Amen. Erokamano. Natego wang'a kuom Ruoth Yesu.